for treasury and also the miluongo ni privatization brief obedo pin to kaka no sa wach ni company to also policy mono ma brief to wacho ni ya what do privatize kembe 1 2 3 4 5 based on this to my process what do privatize company what do tell Nairobi Stock Exchange company ene do use ne ngane company e do tim kosa timo kamano to gine die cabinet to cabinet bedo pin to somo gimana otimno ma approve ni CS treasury karach kaber los kaber kagino de kamano tika ogini titero kanye itere National Assembly koro National Assembly kata parliament emonego beni ratify the process kata puodho process mar privatization koro ko wuok kanyo e ka ko die privatization authority koro privatization authority koro luwo yo mar advertisement ngama dwaro shares ngama nyalo ngiyo ngama ni authority jo shida manitiere niya gik miwinja wacho ni gite magier political process inyal kadi kata jo pinyo ko yie mane momiyo wabeni gi luoro. Number 2, Kenya Pipeline and kambi ma aparo kade wan ga kana wadongo gato kadi winjo ngato tiyo ka pipeline nikech gin ne charo energy companies compensation magine ber kendo ne gin lucrative companies koro gimomiyo idwa us kambi makama magi question maji penjo is it what make meaning mondo wakaw Kenya Pipeline wakete lwet magi penjo baka jo penjo to kikitimri nade kiki puusa kata wacho rach gima wadwaro ni ya the process of privatization kaka winja timo ni no onego bet transparent koro yini gi yan onego bedo represented kanye a ratification member of parliament cha koro ko chope member of parliament ngiye to reject kosa reject to dok ne cabinet duoke ne CS chako ratify afresh koro luoro ma jopiny nigo are justified penjo ma jopiny penjo are justified ne asa wacho chon ni kembe machalo mag sugar company machalo Mumias kiang'o maka should be privatized long time okata sani nonego tim gi chon nikech sukari madonjo Kenya ka Joyce tin manyakwa import from Comesa Ken member state gi productivity ndalo moko na timo project moro so ne sugar kembe ni ala lodi ni ala kata rito sukari kedi kan biro ka giriera ida rito sukari mangiso ne demand kata duaro mar sukari ni malo to supply ne piny bedo to kumi winje no ndalo moko wacho ne gi make a loss kore winjo ko wacho ne pana nitiere management hiccup mamako kembe mag sirkal moko kawa wanyalo kawo kambe gi mondo waketa ng'owa lwet jopiny mondo improve gima kesungu luongo ni efficiency and effectiveness but the process jopiny ni ratiro mar question the process kendo wan ni ratiro mar question the process mangiso sirkal ne ya the cabinet brief mar CS treasury cha nyaka tim gima kesungu luongo nyaka make meaning nyaka articulate gima dhi bela to mogik mibadhi makenya ka na sawi joka josa ndiko kamoro ji wacho ni nyalo wuone sirkal private kambi kala ng'at moro mane gi teko sirkal ng'iyo kabisa mano be luoro ma jopiny nitiere go mana mamenyo ko wacho ni the process of public participation mar parliament cha obed as credible as possible obed gi moro minyal tim ma onge tu lakini Joyce sirkal anenia mamino wagi soka sirkal pile fora moko ne kawo gi miluongo ni public trust tiketo bedni nikech ka ji oko trust gimona mbona metimo kata maber ni mana gi question mark privatization ber process ne marach koko time yo maler maketo participation of the public kuom mana dwani wawinja ne kaka mane en Chief Justice Pachoka David Maraga noloso odiochieng' manyoro ka entiere county ma Siaya kama koro ne gigoyo debe ne jalara kom kar chung od bura ma Ugunja kata kamano noloso kotudore kod wechego mago mag